Kodhi County Masiani, Gavana James Orengo singonia apis mara di chako timo nonro ewi jochiw thieth moheo 380 manyocha ochungie tich kitudogi kod yudo tije e yor mibadhi bang' tiyo kuom dweche 8 ma onge osara. Kane oloso gi jochiw thieth go mano goyo tache laro mar apisi matend county no odiochieng' mangima. Gavana Orengo wacho ni kata doko ni migepe mopogore makedo gi mibadhi mapacho kaka EACC kod wach kich osedonjore e wach makamana. Apis mare bende koro timo nonro e mibadhi no kokwa jochiw thieth go mondo mi ochwal oboke mag tich chieng' tich 5 jumane. Magi nowacho bang' apisas mag EACC rem yuoro hero manyocha gichano giwegi ne gibiro kawo oboke mag jochiw thieth go odiochieng' no makawuono. Including myself. And I'm accountable. And I've been man give proper papers. I am telling you, give proper papers. I'll examine them. Can I give it 1,000? I don't want to check a Friday. Yeah? Communication. No, another one. Nekaka wachu no Friday. Shakre 9 o'clock. I treat each one of you individually. Sama sayara trajinta inuon. Omiyemanade one governor kanyo on Friday. Wabi mondo wachak the process. Mondo mi wane to way forward madwa kony go nyithindwa en mane. To munagima governor wacho nigi maduma ntie nyaka konyu kitun josiaya. Mano gima nyaka wane kaka ditime mondo og maber. Anageno ni Nyasaye biro miyo weche mabeyo. Kendo wadwanu wati as a team masama process no dhi mbele wabet piny as a team wane way forward enango. Daken prayo koda chiel nyakorom gajwang bang' sadek maro tieno chenro eno imore hero kama